the civil society mawacho pachgi maonge roche ni Haron chopo sa manyaki ng'is piny adiri kwan kar kanye Kenya ni kar kanye Kenya dhi kane weche mag nominations selos kod josiasa mopogore koro chopo sa manyako many paro mar jolony molo chutho jogi eko maka piny rach to gigoyo koko ni ka rach ka iber mondo belosi ne gileng nango koso civil society kaka sega bedo ka penjo onyiew gi koso pok onyiew gi George Collins mar team broche ni Haron anok nyal nyiewa to nikech ngimawa en neno ni Kisumu kachiel kod Kenya mangima owuok ka chopo mbele machiegni chenro mari mar Kuku Mar Wach Lolwe TV gini en maro igni apar kod wiye kawa goyo pile ka pile mondo magol Kenya ka wasudo mbele George ide nade jaduong adimo ber good to see you gidhombogo ndalo mang'eny jaduong ayino kibedi ntie antiere Nyasaye pod rita nominations ma njo notimore mondo miwa chakar kanywero pachi neno nade jaduong no team nominations koso no team na kwanyo ji kama iri bende jopiny na duondgi mokungo tik-tik adwa ni mondo ajis jopiny gimoro achiel ni wayudo ni chama ka chama kata party ka party nigi yorege mag timo nomination mokungo kirango mos tibro yudo ni onge chama modhi kata wuoyo gi jo Independent and Electoral Boundaries Commission jo IEBC mondo miyo konygi e yor timo nomination. Koro chama gi obedo piny to wacho ni gin gi yori mopogore achiel en neno ni Aruno Romo ni uru tiket moro en bedo piny to gitiyo gi gima kisungu kata dholiech luongo ni scientific ni gitimo opinion poll gikawo paro mar jopiny jomikawo pachigo to anto pok aromo ganonge gamosega penja koro akiane gikawo ga nade. Mar adek nitie thuolo ma gin go kendo ma inyalo dhi to koro yiero ji tiende ni ji chung to go ombulu tikelo election management body makonyo gi e party level mondo be gitim. Koro iyudo ni chama ka chama obed UDA obed ODM obed Jubilee ji nodhi timo mopogore kuom ranyisi Jubilee kirango mos gin ne decide ni gimiyo ji ticket tiende ne giwacho ni gitiyo gi gima dholiech kata gi dho kisungu luongo ni scientific emomiyo nineno ka giluongo ji e headquarters gi to gimiyo ticket ma bende sani wachne kendo opogore jomoko biseneno ka ywak ni kendo ni ochako magi ang'o tickets go bedo record. Chama mar ODM bende nodhi otiyo gi yore mopogore nitiere kuonde moko mane giwacho ni kanyo gitime yiero nikech gin gi preferred candidates nitiere kuonde manyo gitemo ma ji odhi ogoyo ombulu masani koro matokeo nyo wuok taneno ka ng'eny ji nodhi e tribunal kendo ji yware kendo weche okethre kabisa kanyo ema kelo wae wach moro ni to jopiny oseikore manadi karango weche mag demokrasia. Adwa nyis chamas ma wan go sani michako gi ni kinde mokalo jopiny ne gin joma samoro nwanyalo wacho nofuwo wanyalo tiyo gi wach mar ni nofuwo sani dhano riekre to gimomiyo dhano riekre kineno gimosebedo katimre kata gwenge ma Kisumu kata kineno gik mancho timre e Homa Bay kata kineno gik mancho timre e Siaya nyisi ni jopiny osebelieve ni gin gi the right tiende ni ging'eyo ng'ama gigone ombulu makati luongo mana ji Nairobi tiket piny to decide ni ng'at ni emido miyo tiket to nyaka yud backup. Wan gi ratiro marwa duondwa nyaka winji to gimomiyo duondwa nyaka winji e kinde mokalo ka nineno ka chama gi temo matek mondo many members gimomiyo nyogi manyo members nyogi dwani members gimondo yier members madhi wakilisha gi koro kisiwuoyo gi ji ma ji owuok oko modhi ondikre mobedo members mag chama ni dakore wegi mondo migi yier ng'ama gidwa ang'eyo mita okelo penjo moro bigos George Collins ni ka wang'iyo ging'eri adi duogo chien mondo wang'e ne campaigns kane pok obiro e nominations chande to nikech gwenge moko ndire machal ka gima kikale nomination tini ng'ato moseyieri to mana chamo ma e yiero maduong but kwa ng'iyo parties gi kigen Jubilee notiyo koda ka giyonero mar kolo paro mar jopiny aso chiw direct ticket ne ji te mangi kuma gitime yiero waneno ka UDA nitiere kuno ma gichiw direct nitiere kuno moko ma ne gigoe universal suffrage yonero mar gombula chieng chande king'iyo ODM odwa tiyo koda ka gi yore mathoth ang'eni ywak nitiere kamoro amora but duond bura mare mawacho ni oyo ng'ane ni eri to chal ni nitiere kod jopiny e chunye ng'ane nowacho adieri to chopo nyaka giko mare ng'ama temo okanyal wacho ni nominations gi yo gin credible tiene ni en gima beyond reproach wawinjore kani nikech ang'eni ng'ato samoro koro neno ni to George ni wachano kuonde moko nitie manyiwinjo ka ji dwaro password apenji eru kiseng'e maber ni dhi timo nomination kata sama wuoyi kudi ni ang'eni 2027 tarik 9 dwe mar 8 wadhi e yiero ang'o ma mona pango sani for 2027 okinyal wuok Nairobi mi bi e polling station
mininde hotel micham giki nikiny kichopo ni password pok odonjo. Mano rango gima dho kisungu luongo ni wa test credibility. Yes. Mano number 1. Number 2, nitie gima oluongo ni openness. Bedo thuolo, keto ne ji mondo ji one ni mae kaka watimo gik e yo makare. Adwa nyisi Arun ne chama manyoti mo nomination gi te onge ngama nyogolo list mar registered members mag political party. Onge ana wuothe polling stations kita. Yes. Onge kama ngato nyowacho ni mae list to mae lango. Akini bo winjire kanyo. Magi gik manyaka wang'e matut ahinya. Mondo mi waman kaka wanyalo loso weche mag demokrasia mondo obed maber. Ndio, ngato bro agiuna. Yes. Ne watiyo gi system, tablet, ang'o. It's okay. Okatamra. Adwa ni wawinjire maber. But bende ding'e ni tablet ni no samoro nyo kwedo jomoko kaka jomong'or mok den. Mane mang'iyo weche mag credibility gi openness. Nikech jalno mong'ol mok nen ok nyal neno tablet. Bedo chiwo thuolo mar mondo mi ng'ata monyalo dhi kata cha mondo timre nade. Yes. Mondo go ombulu. Yes. Magi gik manyaka wang'e. Mano pod iloso e ODM kende. Koro kelo penjo ni kar gidon bucha dek gieki. Le anyalo dhi kata ng'ama mane berberie. Ema miyo nyisi ni party ge te Yes. manyoti mo gimiluongo gi dho kisungu ni nomination. Yes. Onge ng'ama nyalo miyo 5 ewi 10. Yes. But nitiere ng'at moro minyalo miyo 4 ewi 10. Kadok piny. Yes. Kadok piny to ginyalo at least pegi te gitimo gima gidho kisungu luongo ni attempt. Ni gidwa timo nomination. Koro ng'ama ne rach mogik. Ok dawach ni onge ni ng'at mane rach mogik. Gima miyo wacho kama, jogi tenyo nigi gaps. Yes. Ibro yudo ni ng'ani like kuom ranyisi. ODM nyotimo maber kuom biro gi tablet. Yes. Jubilee to nyowacho ni gitiyo gi scientific. Yes. UDA Yes. to nyo biro gi method ma manual. Manyiso ni kirango weche ma joma dwa chako appreciate technology to oyudo ni ODM nyotemo nyo gi make an attempt mar bedo ni koro gidwa embrace gima dho kisungu kata dho liech luongo nang'owa technology. To wayudo ni kuom ranyisi koro we penji. Yes. Jubilee Party ochiwo ticket. Kendo dwa mi ranyisi ki ng'ama nyose wuok e pap. Ya kijana moro ma jatho miluongo Bahati mama nyoba matari. Yes. Jogi wacho ni ne gitiyo gi scientific method. Mage yudo ni Bahati popular kanye Madari. Yes. Obedo nade ni koro kendo Bahati popular Madari. Manyiso ni ne giwuondo jopiny. Yes. Ne gitiyo gi yo makende mar teknolojia mondo mi gifweny ng'ama popular. But gina giwacho ni koro ne wach mar zoning ne koro Madari mondo mi wene Anthony Chieng kod duond buchisa mar ODM michung. Ka in popular. Yes. Wang'eyo kata mana Kisumu ka, wang'eyo MPs mok yier gi party. Yes. Be jok gichandore gi nomination. Wuon mogo ni mwalo Kisumu East ka. Olago wuon aluoch ni malo kacha. Yes. David, what can you keep wadhiye? Ka in popular, Yes. to ken watch party. Iparo ni nade George ka wachi ni in popular, unpopular, to wantiere koda gidane bende popular. But one wastenore koro Kazimiyo, kodi to Dan my director mara entiere Kenya Kwanza. Ka opo ni chung ta bende chung. Donge wanyalo pogo kura marwa mathuolo donje ne jo Kenya Kwanza nikech mane reason mane Jubilee ka che kodi. Apani mago reason gi chung Anthony koro dio rakre kod je chung mar Kenya Kwanza mar je lose. Yes. Nikech kata mana 2017. Yes. Nixon koreno yombo langata na. Dong no manyo ma popular be wacho na kana. Bas no bitnade. But Kajuluka no piem gi na. Okay, Kajuluka. Yes. Dong oricho de popular. No dong yombe gi ticket. Kisumu East. Man East. Yes. Man wami nyo kanyise ni ya. Gima dwari mondo jo siasa jakani. Yes. Kata jok matayo chamadi. Japiny en ng'ama oseriekre. Arun civil society osetimo civic education. Madonjo matut maiye ma jopiny koro oseng'eyo. Ni nitie pesa mawuok Nairobi. Yes. To bire county ka. Yes. To pesa ni mondo iyalo wachne gi ng'ama nigi akili. Mamano nyaka odho penyi nikech ok wanene kata kamoro ma uchung'e mowacho ni Mairene George Collins mar tim akwedo gik kama gieke motimre. Jomoko penye ni to uninde gi sirikal achiel musebedo kugoni ridi kapok abiro kanyo. Okelo penjo moro migosi George ni kong'iyo UDA. Let's be fair on this. Yes. King'iyo UDA iboneno ka jok moko mane madongo mane parno ok nyal dong chien. Ji machalo ka Charles Keter mane manyo kom mar governor Kericho. Ji machalo ka Isaac Mwaura mosebedo ka wuotho gi DP Ruta ahinya. Ineno ka ok ne par ni ginyalo dong but gidong. In fact, okelo penjo moro ni UDA ne fair koso no ken fair. I don't know what I see. Yes. It's not the UDA ne fair. Jopiny are very fair. Awinje. Itiyo nga. Itiyo na chama kusitiyo na jopiny. Kalebu kositanji gini. Itiyo nga. Yes. Na question manyaka wapenje. Itiyo nga. Itiyo na jopiny. Kusitiyo ne party. Yes. Nitiere jok madwa wuoyo go. Sana ka luo Nyanza waka. Yes.
onego gikaw ranyisi makende gima nyotimre kuonde ba jok minyanya nyingegi kaka kositani gin. Joka nyo bet piny. In fact, nyathi mo manyo yombo bomet cha nyako moro matin manyo 24. Macha ng'amung'e inyalo tim nende gi jogo kura. Jogo kura ng'eyo ni matuto. Ma nyathiwa mwadongo ka. Lakini nitie ng'ama neni ka makano oseyedhe nodhi tiyo ne chama. Koro omiye thuolo ni idwa tiyo ne chama. Dhi tiyo ne chama. Okelo penjo moro. Okwapim Mulu Odinga kod Migosi William Ruto, but wapimo siasa mar Kenya kari kaka nyalo konyo piny. King'iyo Ruto dibeni nogolo lwete oko mokoni oyo diure debe ng'ama lwar kwa ng'iyo gwenge makaluo jok machini kod Mulu Odinga wano ka ng'enygi poro duo gine. In fact moko betie mano be direct ticket. Wanyalo wacho ni Ruto nogolo lwete e nominations mag UDA koso gimomiyo ok anyal yie gi wach moro ni Ruto nyogolo lwete. Ruto wuon no wacho maber no bro bedo in charge of nominations. Yes. Manyiso ni ne en in charge of nomination. Tang'o yo mano timore. Samoro apara ru nakia. Samoro Ruto be nyoyudo intelligence. Ne jopiny ge jogi nyalo mudho jopiny ge to kadwa wich kuot. Nikech gima manyo cha duong'. Koro ng'at mong'eyo ni ong'ere gi jopiny odhi yud gi report mondo wane kaka wagino nowacho kane kare anyalo paro. Osewacho ding'eny. Yes. Kata noluongo ji mang'eny monyiso gi ni bwana abo bedo in charge. Mara ng'owa mar nominations. Ting'eni en gima interesting ni joge mohero gi to be no commute direct ticket. Koro paro ni samoro ne nigi intelligence. To an gima nyalo nyiso jodalawa, especially ka kura da wuyo gi joma Siaya, joma Kisumu, joma Migori gi joma Homa Bay. Ja siasa bed king'eyo ni jopiny oriekore mabor. Japiny riek makideno gima nyotimre kericho ka jopiny ema choko pesa to miyo bwana manyoyo gi tiket. To kata mana sama wuoyi kodi ne adwa nyiso jodalawa ni bedo ni yudo Otiko okonyiso ni dhi yieri e komne. Iwacha die kaw thuolo ni makende mondo iwinj ni ground wachano. Komar governor kain go Otiko kochuno ne tadwa chaka wacho wach moro ka. Nitiere joma oseyere social media kama en ong'e ni en popular. Bwana joma dhi go kura ni mana gi simu miluongo ni mulika mwizi. Gin gi kara nang'o matimre e social media. Joloka gi jo Nairobi man ka ema yieri ka sa. IBC ok dhi landi e simba ne. Dhi oko kacha ibed piny iwinje ni jopiny wacha. George Collins noneno hikalo 2017 ma jomoko no ywak ni nitiere kaka yiero mamoko system no konyo kola no konyo ging'eyo. Ineno nadi ka ng'ato siro ticket komar governor gwenge makaluo, ido ticket komar senate gwenge makaluo, komar woman rep, komar MP kod ginene MCA, kombe magi mineno ka nyalo bedo sure bet wacho ni oyo mato kiyuda dieri tedhi godo samoro sirikal kata mana Mulu Odinga nyalo bedo gone interested mondo mi onene mago donjo. Harun adwa nyisi adieri mokapandi. Ng'ata man Otiko kik ibed ni ngi sure bet pur doge kor gweng. Doge kor gweng dhi many kura. In fact nitie jok moko manyochok los kata igni mokalo ka nyochok gilos kata posta. Nyochok gilos kata bana. Nyocha gionge kana joma puro wachoko. Sana neno ka gere magi invest gino molo ng'ata. Kik ng'ato wuondi ni ka in Otiko tidhi yieri. Kik ng'ato wuondi ka intiere kod Otiko tidhi yieri. In fact pacha manyalo chiwo ne jopiny kata ne josiasa manena sani. Maybe Otiko no nyalo mi mana tabala bich. Ka intiere kod Otiko kik modi bede koda gi mor ni sekalo Otiko ma igono nyalo mi mana tamalo abich kende yiero ne mochande mdari ko chiko dwe maraboro. Iwacho mairi nikech kung'iye gi wang' maru kaka civil society koso mana dieri mantiere piny weche mag demokrasia gwenge makaluo chal nade jadong beno wasichopo kamoro minyalo wacho ni oyo party to wave mar ne chalo kama lakini wan kaka jopiny wanyalo timo kamairi gimoro tiere kari gwenge makaluo wacho ni layo miri makachiel kod independent candidates wave margi ineno kanyalo bedo mapek gwenge makaluo. MDG ochungo ji nyaka gwenge ma Kisumu kairi kod gwenge mamoko kachiel to kod kombe mamoko bende kaka ing'iyo chal nade. Hold that thought live e chenro mari bar Kuku Mar Wach because George Collins mar team. In fact nyaka wapenje bende civil society gitimango campaigns mano biro to kapok nominations nochopo nochalo nade e gwenge makaluo. Demokrasia gwenge makaluo ochopo kar kanye. Nyinga en Haron Otieno.
Achiel kachiel chenro mari mar kuku mar wach wendo na pod en migosi George Collins mar tim en dok nero makena tero mar Uganda gwenge makaluo molo chutho ging'iyo telo makare kachiel koda gi dwaro mar japiny no chopo kare ni wendowa e kuku mar wach. Iwacho ni bedo ni ng'at tire koda ka gi ticket iso ni ng'ano nyalo dhi kamoro. Waneno ka duond buche sasa moko bentiere mabiro manyien. Waneno MDG no do siga bedo ntiere kare kae kachiel koda ka gi UDA bedo michung governor kacha kod deputy gwenge masia kod MCs moko. Okelo penjo mar demokrasia makaluo. Wakar kanyo George. Demokrasia makaluo yaore kinaneno ka space ni bedo maduong'. Problem ma an go en ni jo siasa ok dwe bedo gi jok mochung kar tiende. Arun kiseamua ni in japati mar A. Tiende ni iyie gi gik matimre e party no. Ok ane gima mi idwa wuok koro ni chikori dhi e moro ni demokrasia onge ka. To all along isebedo ka in ka. Oksa moro mai George Collins yemi wacho wach mar jama makar kairi. Ana paro kama. Yes. An kopor chieng moro adwa chung. Mai tadwa nyisi mar adieri moka pandi. Aparo na bro make a decision ok ne dhi maya. Tiende ni onge tiende monda wuondra ni ane chama moro. Tabeta bang ndalo adek kosetim nomination. Tatimra nadi tawuok. Gik matimre sani gi ok giyango timre sani. Kata 2027 gibiro timre. Kora ketho sana kanyo nikech ang'o? Ba nitiere ga bedo gi geno George. Nyalo wacho ni o gimoro timore ka iri kawuono ni lakini kiny nadhi mbele. In jatelo mar tim. An gadier ni samoro ng'ato kokoso dichiel to kikoni in dheyo. Inyalo chiwo thuolo kiparo gik moko bolokore. Harun siasa onge geno. Yes. Apuonjo weche mag siasa. Siasa ok ibed gi geno. Siasa ok ibed ni geno ber onge ga geno. Siasa en dhiye tikawo ga tidhiga. Siasa onge gima dho kisungu luongo ni promissory note. Kineno kok inyal kawo ni an ageno. Yes. Ageno ni kaka nyadhi dala madonjo gi mtoka maduong' chakoro gweng' ber. Mane gidwaro dhi oyierigo idok dala. Nyaki winj e siasa ka ok wakaw knowledge wakete obwongo. Siasa wawuoyo gi chuny. Ineno sami sero nyako minyise kaka ibiro tere Dubai honeymoon. Mane siasa. Ing'e maber ni Dubai to kitere ng'ani nikech kata in pok ichopo Nairobi. To language budwa winjo en dhi kanye Dubai mane siasa. Kata ndege madhi Dubai pok ichoyo. Ili wuon pok ikala eroka. Lakini report michiwo ni bwana wadhi. We mar independence candidates. Iparo no nyalo chako gwenge makelo podo kung'ere nyaka sani. Independent chichi nitie ndege nyalo bedo mathoth. Independent dhi bedo mang'eny kendo gidhi chicho ji nikech kata ka warango 2017 ne wan gi independent candidates. To ng'eny gi noyier. Kiko wuondre mane na dieri. Yes. Ng'eny gi noyier. Kombe mag governors makaluo. Ineno ka nitiere manyalo dhi oko mar ODM? Nitie. Remember gima nawacho kapok watieko. Yes. Ni samoro Otiko nyambano bedo ata mala bich. Kombe mag Senate? Possible. An gima pod adwa ni mondo ing'e. Yes. Ma pod anuoyo ni. Yes. Ni kik iyudo Otiko. Tipie ibet kinde moko nani nowacho kendo anyalo kuote ka. Kinde moko na MP Masuba ni iluongo ni ng'a? Mbade. Yes, John Mbade. Mbade nowacho ni kipietho wi kanyo ni beta ni biro mi ticket ni tiyieri. Ibiro waye gi rach. Jopiny oseng'e mang'eny. Yes. Ma anyisi mokapandi aru. In fact ada wuoyo gi jo siasa mondo winja clearly. Kipo ni in gi ticket. Kore kichako wuoth. Wang'e ni in terms of counties George. Yes. Siaya County. Inyalo wacho ni ywak mar jopiny kata marachi ni paro mopogore ma jopiny tiere godo. Ochalo nade compared to counties amoko gi county mane ma samoro jopiny no kone da ma onego be ni seche moko ODM bro ng'i ahinya ka gire yiero ni eri. Harun counties giteji no bedo gi ng'ur. Yes. Obed Migori, obed Siaya, yes. Obed Kisumu, yes. Obed Homa Bay. Manyiso ni ODM nyaka ngi counties ye kitaka. Lazima, in fact ODM nyaka bed a very good elaborate campaign plan. Madwa dhi grassroots from mijikumi. Yes. Mondo giwuogi jopiny. Nikech joma ng'e kuro wuogo sani en jopiny. To gimoro ka be adwa wacho. Yes. Yini wase concentrate ahinya e weche mag governor, weche mag senator gi weche mag women rep. To wiwa wil ni komoro betie ma presidency. Yes. Nitie ng'ama chunye pod lit. Masa moro konge kata bro dhi gombulu. Telo ipogo gombulu. Yes. Dhichuno chama mar ODM mondo many away maonge any moko magisiki gibayo left and right ka mine ji magi anyo giaye mondo gidog piny to gidhi gigo mbaka gi jopiny ni okay stage mokwongo nwasetieko koro wadonje stage mar ariyo to kae kama stakes nitie. But jongi jopiny awinjo ka wacho ni gionge kitabu kod komar presidency kama kane piny kar kae to wene gi thuolo mondo be go chadha jata ka gidwa again adwa nuoyo yes kisiki wuondo nyathini ni kinya teri sume
kinya teri swimming of course oko challenge nikech iduong to manodi lakini nyathino wini jamriambo oko ni baba gi mama in fact obo di Sunday school to wuoyo gi ja pastor ni okilem ne baba wa mondo lok pach kapo nono ni ng'at mosiko bedo ka singo na nyathi gi moto kichop singo mari nyathi nyalo ling thi kata kamano ng'eyo gi e chunye ne baba kata mama ni rito kunyisa adero tude kod siasa mapacho kairi nyaka wanene maber molocho nyai kom nero mar bedo kere Kenya kairi live chenro mari mar kuku mar wach migosi George Collins ngama nyalo wache maber maloka ko wache ni nikech wache maonge doroche ni Haron chopo sa manyaka wache diri nikech diri ema konyo piny ipenje gi umi ubende uleng jaduong to kamane akosuntiere kata mana single press statement George kopogore koda kagi isebedo kidhi radio mana ng'eyo but muwuok ok moche ni wan kaka civil society manyanza civil society ma Homa Bay County ma Siaya ma Migori County watamore gi matimore ni eri jopiny onego ratiro margi chon ne gipango nyaka ng'anyo ka wacho ni mondo Siaya unudho ng'any but ang'o matimore jaduong George Arun adwa wuoyo low team yes Transform Empowerment Faction Initiative. But nyaki comment moko bende. Lalo badhi comment. Yes please, okay. Gima nyocha wasebedo ka watimo, nyocha waling matin mondo wawe jo chama oyier jog gima gidwaro. Yes. Kirango higa mar 2017 ne watemo involve ourselves ahinya ma wayudo ni samoro ng'enyne joma biro e meetings wagina gina aspirants ma box serious. Koro wang' ni nyo wang'ado ni wadwa tiyo gi candidates. Tiende ni sama wuoyo kodi ni wan gi program wadwa timo Kisumo to wachako watimo Migori. Yes. Wadwa tiyo gi mine beach Kisumo gi mine beach kanye Migori. Magi gin candidates mosepuodhi gi IEBC. E weche mag telo kaka joma mine nyalo kawo space e koma chiel kose kom mora. Okay. Moko dhi kete a lot of emphasis mabesa ni wan gi paro mar ariyo kendo en kom mar women rep. Nikech waseyudo ni kom mar women rep ni be minyonge biro mang'eny to joma nyone e kombe go dich mana miyo mon gisik gi miyo mana mon umbrellas. Mabule ma gimiyo mon to mon to nyalo nyiewo mabul. Ok gi los chenro maber manyalo konyo joma mine. Mano mokwongo. Mar ariyo wan gi chenro ma wadwa timo beyond Kisumu. Watime Uasin Gishu, watime Kirinyaga, watime Kisumo be to watime Migori. Ma en program madwa rango weche mag peaceful coexistence. Mano bende team apod the team. The team. Okay. Wadwa rango ni to ere kaka wanyalo timo campaign e yo makwe ma jok ba wach to jok timre dade to watudore gi migepe mopogore opogore gi jok mopogore opogore mondo watim. Tiende ni wadwaro situation ma ok bakidi. Ok ba wach ok timruok dade ji obed gi gima kisungu luongo ni a level playing ground ma ji nyalo go e siasa. Gima miyo watimo ma en nikech waseyudo ni ji obiro gi chama mopogore opogore independent wanywandore iye ka. To maduong' en ni ere ng'atno manyalo ng'eyo ni wuoche diyo joka ng'ane mondo fixe. Ang'o momiyo awacho ma? This is the first time ma wadwa timo program miluongo ni issue based voter education. Wabiro kawo candidates. Iwinjo maber. To waketo candidates e hall. To wakawo jago ombulu, mose certify no jago ombulu. To waketo gi e hall, to wadwa ni jogi o engage mondo be jopiny owuok gi miluongo ni the People's Manifesto. Chama gi osewuok gi manifesto ne. Gin gi interest gi. Gidhi giyud pesa mang'eny mipogo buti. Wan kaka jogo matiyo gi jopiny, wadwaro organize jopiny mondo ket jotelo gi osign gi miluongo ni the People's Manifesto. Mabende wabiro kwayo ni bona bo manyi nwa jogi ka koro sign the People's Manifesto nikech bang' mato wabiro luwo gi nyaka ute mina gi kuma gida. Ng'ama generated team ema generate manifesto ni jopiny ema generate. Yes. Team bro facilitate jopiny mondo jopiny okam up gi the People's Manifesto. Mai gima dane mondo mi utim no. Igni tich moyieri office. Ko yieri Milimani Market Ward. Wek nyiso wa kaka ng'ama tek. Ang'o midwa tim. Baba tukelo penyo moro Bigosi George wang'eyo ni public participation itimo ga bende ka dhano sirikal chako tich. Sirikal be nyalo bedo gi mage mondo timo ne jopiny. Ok ne kama eri nyalo biro pogore paro gi machande koso odhi sync body. Arun wan gi gimi gidho kisungore dho lich luongo ni Vision 2030. Yes. Wango. Yes. Sama wuoyo kodi ne wang'eyo ni sani timo preparation mar gimi luongo ni CIDP, County Integrated Development Plan. Onge gima wadwa timo ma on oko. Gik modwa timo te oluwore iye kacha menyalo tim ka te. Okay. Arun wadwa kawo nyaka manifestos mag jogi. Mo interrogate. Nikech waseyudo to mane momiyo na nyisi. Yes. Ni gima nyaka wang'e
ni ng'at miyiero e assembly kik obed ng'ama na yenyo. Wadwaro joma yalo weche mag dongruok. To jogi wadwa puodhogi. Ema miyo nanyisi ni samoro nyalo pietho wini go Otiko. Wabiro expose mondo jopiny one ni ng'ani onge mana kisungu mar alright gi alright. But samoro tim ng'ato nyalo pogre kod paro, ng'ato nyalo poltu ni dak ne okelo gini richon nikech tiere gwenge makaluo ava mach ni pogre paro ni bedo gi ticket okonyiso no seyieri. But jomoko be nene pogre kod ni bedo gi ticket nyiso no seyieri. Denu nyis japiny chon to koni oi samoro dhi nomination nieri ng'ane komako ticket kama to samoro nyiso no chiegni yudo kom nieri opuonj gi chon okipani timeline mar deko matin jokaman kata kwa wacho chon joma nyo yudo Otiko kodong moko be oinyo sani koro dodhi konyo gi gang'o an gima dwa wacho ni kiseng'eyo ni ng'ama jatelo nitie yore mang'eny midhi e bunge in fact pod in gi thuolo mar bedo independent candidate ang'o mamoni bedo independent candidate tidhi many kaka idhi e women group idhi e youth group idhi e kanisa tinyiso ji gimidwa timonegi mondo giyier ng'ama soba mano gima tim dwa timo koro wadwa timo voter issue based voter education matiende ni ya ka wadhi kata mana kanye wadhi kata Rombo wadhi kata South Kamagambo ward kama ae to wadwa ni identify the challenges magiman South Kamagambo akini bo winjire kanye nikech kinde matimo sebedo katiyo wabe wasebedo kwa collect data waseng'eyo issues ma jopiny dwani mondo bed address wan gi nonro mwasetimo koro nonro gi e mondo biro go e mesa to wanyisi ni Arun iwacho ni koyieri MCS tibiro timo kama to bende ding'e ni osiptal miluongo ni Ongo Health Center cha budget osebet kiketo tok gerga kanye dwa timia manyiso ni udhi pimo nyaka bende to jatelo moda telo ne jinieri ong'eyo gwenge machal nade chandruok mantiere gweng' ni ma uchako karango udhi ringo kuom thuolo mar nade tarik 1 dwe mar 5 chenro ni ochako uchako gi county bane wadachako gi Kisumu kaeto wadhi Migori urumo karango watieke bang' election ogeto kombe mage kombe te apart from the presidency nikech wane ginene one county kore at the presidency level ok wadhi engage but wadhi encourage jopiny mondo go ombulu nikech ombulu migoyo dhi change your life ng'ona kuom duoke chien iwacho ni biro comment civil societies mamoko George nong'eu joge koma sama gimoro na dhi marach Kisumu kata mane county moro to nunyalo luongo media muwacho ni wan kaka civil society mae gima wawacho ang'eyo nitiere jomoko mwacho ni tindo ukagora gi sirikal wa dialogue gi sirikal mane adwa nyisi gik mokare wacho there is nothing wrong e weche mag dialogue gima important en objectivity and ing'eyo tich masebedo katiyoga and I've been very clear e weche mag dongruok kendo wawachega mabe wasebedo kwa wachega e mesa kama wantie ni mabe ndaparo ni sane nyalo neno gik mane wawachoga ne timre ndio ntiere jomoko bende ing'eni civil society ka jibire gi interest mopogre ntie joma biro mondo nen gi kose nene tidhi miye tich odhi tiyo to we wachno kanyo ntie joma bende biro ni onge gima dang' atim kora yudo thuolo manyalo dhigo mondo awuo jogo bende ni kanyo to nitiere jok mang'iyo ni bwana aol gi wach bar go arambe aol gi wach makiny pidara aparo ni kariura gi jowete na moko to nyaka watim koro seche ma watimo weche mag advocacy nyaka wabed gi some level of objectivity ang'o ma wacho kama onge gima mona mokwongo tik biro iri to nyisi ni governor kae tanene ka shida ntie adamira nyisi sani kirango county governments kidhi rango budget bagitiyo go e weche mag court ng'eny kabisa to gigi gidonji nikech wich teko cases ma governors gi oselose ng'eny gik mane ji dobedo piny ma ji ogoye mbaka ma ji owinjre to koro ka giketo gige mang'eny to wabe wa organize jopiny kare wadhi e court donors kelo pesa e counties gi tindo ka ng'ato en pesa no koro dich go kodwa no tim tich mano nego bed nadi tinyise ni bwana wan gi adieri ni wang'eyo ni pesa ma kama timre kama wawuane kotamre wan gi tools moko mag social accountability ma iluongo kaka ni community scorecard watiyo go to kwasetiyo go to waneno kaka waen gi nikech onge tiende mondo adhi awang' tile seche miwang'o tile iketho ndara cha seche miketho environment ipudho mimea iketho kanyo koro wan gi yore mopogore to mana kaka nyisi nitiere jok ma gin serious e wach mag civil society gi to nitiere jok ma bende manyo tich e yor gini koro dhano nigi interest mopogore kilo seng'anya neno ka nitiere ng'anya mathuth anya mochako rengo Kisumu anyway okanyo ko ida gole pachi kapok wang'eyo ni to Kisumu East Kisumu West kachiel kod Ugenya ino ka lokruok moro pod nyalo bete koso we pod en macha gima timre en ni gik mosetimre kuonde miwacho go dhi medo timre mang'eny iti gima pod abro nuoyo ka japiny sani oseng'i mang'eny
kendo japiny osefwenyo ni kinde mang'eny osewuonde kabisa. Ing'e ni kinde moko nyocha josiasa moko nyisoga jopiny ni kata pesa mar ok bi e kaunti ka. Sani ng'ata ng'ata ong'e maber ni CDF nigi pesa. Yes. 120 million. Ng'ata ka ng'ato ong'e maber ni women rep nigi 6 million per constituency. Ng'ato ka ng'ato ong'e maber ni donors kelo pesa. Kaito wan gi ok matin na tama la 15 mabende biro kanye e county government. Magi gik ma ji oseng'e sani. Omiyo kaka wacho ni jopiny anadwa encourage tem matek kabisa iyiere ng'at manodok e skul sa 8 kadwaro kochune. King'eyo kama rantiere wacho wade mogik. Awacho kama. Yes. Waseng'e maber ni mokwongo tik-tik mwandu ipogo gombulu. Omiyo jakristo wadwa kata ng'ata manena kata mawinja sani ikri mar dhi gombulu ne jatelo no minenu nyalo kelo kit luokruok e kamiaye. To kise gombulu wibe kik wil gi kanyo. Lung'ani nyaka kamobete ming'eni to ng'ani kodhiga e bunge kacha bende yalo ga weche manowacho ka koso koyal weche manowacho ka. Tadwa kwayo jowinjo waduto te gi jokanyanam komora mora mauntie ni wagik e odiechieng' modwa bedo gi gima dho kisungu luongo ni social contract. Yier MCA mong'eyo gimonego bed ni dhi wachi. Kik yier MCA manowek skul e klas 3 to nikech chama nyocho ere basi dikete chairman mar infrastructure tiyore jamani ng'ane dhi wacha ng'o. Tem matek ahinya ber devolution eni devolution miyo waji omiyo wathuolo mondo miyo wayier jok ma wapon go e kor gweng'. Koro ng'ato kik wuondi ni tinde koro duogo rabuor matin ni koro tino ng'ama riek ahinya ng'ani ng'eyo chakre no chak dongo kode kor gweng' ka. Jodala wa wagik sama nyaka wagore gi weche mag kech to wabro mana gore gi weche mag kech kwa gombulu e yo makare to wayudo leaders manyalo terowa to the next level. Ero kama chopo giko mar chenro ni rero kamane nyane Dan Juma mabene nitiere e to kamera mokwongo kachiel kod kamera mar ariyo kachiel kod ofis nero mar tindo kod George mar yie mar Orebio go kod mbako chako doga time kendo chieng' machielo e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Ng'among'eyo samoro gik ma Jojo wacho ye kote biro chopo kare ka samoro bedo kod ticket mar party moro amora ma in godo samoro ok nyal teri kamoro chopo sa manyaka wayier telo nero makare mabiro bedo ka konyo in kachiel kod an pin kairi. Tienes maber. Thank you so much. Pero kamana hinya.